Warwako nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre e Luo kitgi gi timbegi kwang'iyogo dak kwerewa machon kod dak ogandawa masani. Kwa Ramogi ageno ni uriyo maber otieno ma kawuono. Kawuono thuon wach ma wagogo kom piny ka ma juok Ramogi Ajwang' dwa ni mondo wawuoye en wach mar kethruok mar dhano. Kethruok mar dhano nikech nyikwa Ramogi tinde kata kwabet kirango iyudo e gwenge ji ywak ni piny Luo, piny Ramogi Ajwang' kethre. To Ramogi ne wacho ni dhano ok kethre nono maonge gimomiyo. Kineno ng'ato kong'o obayo gonyong', kata ng'ato chode ketho, kata ng'ato mbese ni kendo to en kend pod otame. Rochruok moro amora, gimoro amora mineno e kit dhano mopogre kod ngima mar dhano, Ramogi ne ng'iye to wacho ni tonde nyaka bedie. Ma momiyo kawuono wadwa ng'iyo ni to dhano makethre ni, Ramogi Ajwang' gi juogi ma mage to ne wacho ang'o kuom kethruok mar dhano. Ikwa Ramogi an ka gi yawa ma ka juok Ramogi Ajwang' ang' oselwar kuomgi to biro tuomonwa twend wechegi kendo kwatieko twak to nyikwa Ramogi bedo ni opuonjre e yo makare. E batha tung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Musa ni nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawore uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Ogumbo, nyakwar Ogumbo wuod Nyamalele tong' motimo remo. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola, mano nyaruoth Nyalego nyadhi. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula, to kod Ochola kakeya kochung'. Ochola nera mano Ochola bungu wang'. Erokamano Okego Ochola bungu wang'. Nyikwa Ramogi batha ka bende koro tik wan kod wendo. Wantie kod Bishop ma bende konyowa weche weche luo kite gi timbegi kwateno gi kod yore muma mondo wayud go puonjruok nikech wach mar Kristo be tinde odonjo piny Ramogi Ajwang'. Iluongo ni Bishop James Ogola wuod Alego Nyadhi. Musa ni nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyikwa Ramogi, ero uru kamano. To kapok wachako nikech wan joma ong'eyo Nyasaye, waketre uru kuom Nyasaye mondo walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano, in Nyasaye ma jatim maber ndalo duto, wadonjo mondo mi wapuonjre kod nyikwa Ramogi e weche manyalo miyo gibed ka gidhi mbele kendo gibed ka gidongore. Rieko mag satande nyaka teko mag yambe maricho mag luw nyithindi Nyasache e thuolo mwadhi kaachiel koda mbele kod chenro wakwayi mondo mi maki. Kitimo maber kendo igwedho chenro dhi makare wabiro pako nyingi to nyingi yudo duong' kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Ero uru kamano nyikwa Ramogi kuom chenro mwabiro dhi bedogo kawuono. Nyinga en Bishop James Otieno Makogola, an jalego nyadhi ma jakaruoth ma jakum Kombewa modak Nyadhi Skul. Onyuola Nyadhi Skul kanyo, an wuod Paulo Ogola kod Jessica Goko ma nyaka Nyamuot. To wiya ok nyal wil ma ka wuoyo kod nyaminwa Alice Olocha Ahere nyar Ogola Paulo e dala mar Hayandha kanyo to kod japuonjna bende mane nopuonja e nasari Joyce Ndaga to kod Alois Ndaga ang'e ni gin nyadhi skul kanyo giwinjo chenro. Ero uru kamano machiegni uru. Erokamano wuod Alego Nyadhi. Awinjo ka japuonj mane opuonji nasari ni duong' moloyo mopuonji high school. Eh, ing'e ni kacha ema ne wachake, kacha wiyi ok nyal wilgo. En ema okwongo piagi. Mano ema opiaga nyadhi skul, wiyi ok nyal wilgo kawacho. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadwa chako twak. To wach mar kethruok mar dhano. Kethruok mar dhano ok en gima wendo kuomwa. Samo ng'ato ni ode, oneno ka nyathine wuok kod kido moro motamo wang'e. Ng'ato be samoro neno ka jaode otamo wang'e, ng'ato be min ode otamo wang'e. Gik moko koro ji neno magalagala e piny Ramogi Ajwang'. Dhano kethre. To Ramogi Ajwang' ne wacho ni ng'ato ok kethre nono maonge gimomiyo. Koro adwa ng'iye yore moko manyalo miyo ng'ato kethre. Machiel, wayudo ni gima nyalo ketho ng'ato en lwet dhano. Kwa Ramogi moko wacho ni okia nobayi gi bad ogwang', ne giwache ga nade? E bad ogwang'. Nobayi gochok, obayi gi bad ogwang'. Lwet dhano, wayudo Ramogi Ajwang' ne wacho ni samoro bende inyalo weyo ni nyathini ni timbene galagala kara nitie lwet dhano. Machielo wayudo ni numba. Numba ka be wayudo ni en achiel kuma nyalo ketho kelo kethruok mar dhano. To mar adek en weyo kido kod tim. Weyo kido kod tim ka be Ramogi Ajwang' wacho ni nyalo ketho kelo kethruok mar dhano. Nyakwar Tau Kogot, Wamulo nyikwa Ramogi gik moko adek. Lwet dhano, numba, kod weyo kido kod tim. Kapok wang'iyo kaka gigi nyalo chando nyikwa Ramogi Ajwang', ler ni gin magi to tiendgi en ang'o? Ee, wuod Nyakabilo, gima iluongo ni lwet dhano ema achakogo kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni gima inwang'o kiwacho ni gima timre kuom ng'ane cha machande to koro lwet dhano. Mano nyiso ni ng'ato nyocha nene en ng'ama ochako kata tich. Osesomo asoma maber kendo odongo maber e dalagi. Kendo dalagi kanyo ji ong'eyo ni en dala moriere. Ma joma moko modong' dhi maber nikech gin jok modak ma onge gi weche moko machach. To ng'ato achiel lwete obedo maber kendo hape obedo maber boyudo tich. Koro ewi yudo tich ka, ng'ani tiyo atiya maber kendo okonyo dala. Tipo mana kodonjo e kong'o. Momadho kong'o ma en konge koro en kong'o ma koro ji wuoro awuora to wuod ng'ane ma nyocha en ng'ama ber ni to koro kendo kong'o bende koro donje ma kata dhako bende wiye owilgo koro en wechene mag dak mag i ode gi be koro ok odew en ng'at ma nindo mana oko komer. Kanyo ema ibiro winjo kiwacho ni mare ni to koro lwet dhano. Nikech ji madho kong'o to ji loso go gik moko. En to mare ni omadho bodhi asasa ma koro kare ji koro chich go. To jowadgi to dhi maber kendo i dalagi bende history margi ok osega bede kiwacho ni kata kwere ne nong'e ni kwargi ne timoga richo. En en ng'at ma en owuon ema ineno ka richo moro odonjo kuome ka. To bende nyocha ok en ng'at ma lewe rach ma dwach ni lep kaka koro ikwano gik adek ni lwet dhano gi numba to kod weyo kido kod tim. Kido gi tim ok oweyo, lewe bende ok rach ma dwach numba moko dokne. Kendo koro en ipoye apoya ni en richo moro koro odonjre kode to nyo ng'at ma ji ong'eyo ma odongo ka ji ka miyo ji luor kendo ji bende ohere. To odonjo adonja e kong'o ma en koro en ng'at ma koro koro rwenyoga. Mano ema ibiro wacho ni odonje gi wiye. Odonje gi wiye koro mano ema ibiro wacho ni ma lwet dhano. Erokamano nyakwar. Ti iwacho gi adek. Awacho gi adek pan mondo waler gi nyikwa Ramogi ma giwinjo. Watiek wach dhano ae waduogi machielo. Lwet dhano. Wuod Alego Nyadhi. Un kaka koro oganda mar Ramogi Ajwang' mochung'nwa kor weche mege lamo. Wach mar lwet dhano nu bende uwinje kuonde ka ute lamo ka kose en mana oko mar lamo? Okija. Biro kelo kata wach. Okinja erokamano. Lwet dhano wawinjo mang'eny nikech nitiere gik moko mang'eny mosetimore ei piny luowa. Inyalo nwang'o ka nyocha nene wan kod ranyisi mang'eny kabisa ma wanyalo kelo. To matin kuomgi kata achiel kuomgi kwawacho, inyalo nwang'o ni nyocha nene okend dhako e dala ka to dhako okend kata in gi yowuoyi ariyo, to yowuoyi ariyogi nyocha nene ginyuolo nyithindo maber kendo girito dala maber ma kata kichiewo e odi malo tinwang'o ka kirango mwalo tinwang'o ka nyithindi kod nyikwayi gi mondgi giywe dala to giloso gigegi gidhi maber kendo ginyuolo nyithindgi. Bas bang'e achien okinji nwang'o ni nyithindo chako achaka tho mwalo ka. Sama nyithindo tho mwalo ka to kata ka en malaria moro ne mogo nyathi tinwang'o ka nyathi iringo go e osiptal to ok inyal kwo nyathino iduogo iyiko. To ot moro machielo cha bende inwang'o ka dhako cha mako ich to ich pukre apuka wuok awuoka. To nyocha noyudo ka gik moko dhi maber kendo kata in e odi malo inwang'o ka gik moko dhi maber. Okinja mano en lwet dhano nikech ng'ato osedhi mosetimo gimoro marach koro chandruok osebedo koro chandruogno ichako nene mwalo ka ute mond yowuoti kuchocho. Mano en lwedo mar dhano. Gin lwedo ma gin gik moko mang'eny kod ranyisi mwanyalo chiwo mang'eny. Sama wan kuom Nyasaye wasebedo kwaneno chandruogegi e thuolo mang'eny kabisa kendo nyading mang'eny oganda osebiro kawacho ni chandruoge kata kwang'iyo to wanwang'o ni chandruok mar lwet dhano no ng'eny kabisa onge kama chandruok mar lwet dhano onge Okinja. Yes. Ka amedo mana matin wuod Nyakabilo ni kata mana dhako okende to osenyuolo nyithindo ariyo. Kodhi nyuolo nyathi mar adek to koro nyathi obuogo ga abuoga, dhako buogo abuoga. Nyathi matiende ni nyathi wuok koro ok ochop kama inyuole e yo makare. Mano matiende ni nitiere lwet dhano mosedonjo kan kar ng'ane ni waneno ka nyo kendo to en koro dhako nyuol osenanyuolo nyithindo ariyo. Yes. Koro kare ni nyaka kethre. Koro lwet dhano donje. Nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo penjo ni to jogi wuoyo ka lwet dhano. Lwet dhano ni en to en ang'o? Lwet dhano matiende ni ng'at moro ma kite rach ma ok ohero dongruok mar nyawadgi. Koro nitie kaka owuotho kodhi ajuoke mondo oketh kodo kar ng'at ma nyo dhi maber cha. Mano e gima e ranyisi mar gima wawacho kaka lwet dhano. E kaka nawacho ni nyocha itiyo oko to koro ineni ka koro in isechako konyo i dala kendo anyuolau koro ogeni ni koro wayudo wuoyi ma koro kendo konyowa kata nyarwa ma koro oyudo tich maber. Koro gidwa kata geng'o ni nyako kik yud dichuo. Kanyo be lwet dhano betie. Koro joma dhi ajuoke gi magi e jok ma sama odhi ajuoga matiende en dhano lwete nie e kethruok mar ber ma koro ne ji osechako neno. Eh. Erokamano nyakwar Takogo. Nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma in kod Bishop udonjo ne boneno anena gima ni ode ni mae kara en lwet dhano awinjo kowuok e abila. Sama nyakwar Ramogi penjo ni ero usenyisa ang'eyo ni kara kongo jaodani nyaka ne wakendre kode ngima wadhi adhiya maber. To tinde koro omer amera kuduogo oko ma kata msara kane. Yath en kanye ka? E, kata ng'wech moro ma nyocha wadak gi jaoda maber to koro kendo okocha kocha ma koro ogoya agoya to koro en ng'ama timeri baringa a tiende lwet dhano donjo kanyo ema miyo ng'ani koro chiege ok bi betie koro ipenjo ga ni wanyis nyikwa Ramogi Ajwang'. Ramogi nowacho ni piny ka gimoro amora nigi yadhe. Eh. Ang'e ni ka bishop to koro ka duoge to bishop be biro pimo. Eh, mano to koro wawacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni ing'e ni kit Ramogi Ajwang' kwawuoye to wawacho mana gik ma Ramogi ne timoga. Eh, ne nitie joma riek mane bende kaka ng'acha wuothoni nodhi ir ajuoga mondo oketh kar ng'ato. Koro Nyikwa Ramogi ma miketho kargi bende dhiga ajuoga kata wuon mare neno kiketho kar nyathine to wuon gi dhi kuom ng'at mariek mondo ogeng' richo ma ng'at machielo kelo cha. Ok ajuoke gi ne nitie moko mane geng'o ageng'a ma onge gimo ma bedo kar kanyo ni nek. Nikech ing'e ni kama koro lwet dhano biro kethre ahinya en kama ng'ato odhi ajuoga mondo oneg nyawadgi. Kanyo koro kisenego ng'ato tikelo chien e lweti, koro jachien odonji dalau. Koro ne nitiere ajuoke ma nene gin jogo ma ok ne neg ga ng'ato. E, gin ne gigeng'o mana ng'at madwa hinyo ji cha. Emomiyo inyalo ng'iyo kata e kit Luo, nitiere jok mane gin ajuoke, to kare gidhi maber. Nikech ne kara ok gin gi yien maricho ma nene ikethogo kar ng'ato. Ne gin gi yien milosogo kar ng'ato. To Nyasaye ohero gima iloso maber. Koro Nyasaye ne ok mon gi yien go. Eh, Nyasaye mon mana gi yien mikethogo kar ng'ato. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni winjo ma nyakwar Tau kelo. Awinjo kokelo kanyo ni kineno ka en lwet dhano, tiringo aringa nikech chal kara ni kit Ramogi Ajwang' ka. Ibe ne kwaru noringo mana gi janyuolni mondo ibetie. Ibe ka jogi kethre tiringo. Aneno kopoge e yore ariyo. Nitie ajuoga mowacho ni maketho kare ji kendo jonek. Mago joma richo ma kijuok Ramogi Ajwang' to dwa nikech gitamo oganda idongo. To nitie jogo maloso kare ji ma ng'ama juogi marach odonjo kuome maketho kar ng'ato cha oringo dhi. Kanyo aneno kojiengo kuom Nyasaye. Bishop, lwet dhano ni yadhe en kanye? Kwa Ramogi Ajwang' dwa winjo. En kabisa ube. Erokamano Kinja. Okinja kapok achopo e yath moro mar lwet dhano ni, Okew okelo kamoro ero mar kethruok no. Ing'e ni kethruok, a waseyudo kethruok ni ne en kamoro amora. Kendo kata kinwang'o kar, idonjo kata kar tich, ji tiyo kamoro, mano inwang' ka in ok inyal tiyo. Kata na pesa inyalo nwang'o ni nichamo osara to onge gima itimo gi pesa. Ichano gigeni, nyocha ndalo moko Okewa nowacho ni kik chiemo inyiewe mabat nikano. Mabadego ok ibi gedogo. Koro ing'en kata na kata na mana kata mana kuo inyalo nyuo bedo abeda ni kata na ng'at mosedongo maber ma en otiyo mana tijene gi dhako gi jaode ka to lokne gimoro mar yudho gir ng'ato opapa ka ne ok onyuole kod kuo kata king'iyo anyuolagi tinwang'o ka gin onge ng'ama nokwalo tinwang'o ka ng'ato ose mana chako yudho en kamoro amora mochope kata konwang'o simu ewi mesa to chune ni nyaka okaw simbuno chunye dwa nano mondo oyudh gimoro mano lok gino ni ng'ato. Emomiyo iwinjo ka seche mamoko joma moko niwinjo owacho ni ka chandruok ochopo tidhi koro kuom ng'ama riek. To ng'ama riek gin tienge diriyo nikech ibiro nwang'o e dala kata anyuola ma intie Okinja nitiere kata mier mamoko ma ji ong'e ang'eya ma ji ong'e ang'eya ni owadwa ma ka ng'ane kata ochieng' ma ka ng'ane ng'ani to en ga ng'ama rach. Ji ong'e ang'eya kata na nyithindo ninwang'o ka ndalo moko niwachonwa ga chon e thuolo machon ni kik imond ga kikalo e dala ng'ane to kik kik ikal e dier dala tir. Jogo ong'eyo ni ng'ane to rach ga e gweng' ka. Koro mago gin joma richo ma seche mamoko wuok to dhi ketho gik ng'ato. Koro yath mar chandruoge mineno wan go gi nitiere nikech e thuolo machon inyalo nwang'o kata kane pod weche mag Nyasaye ok odonjo e piny tinwang'o ka seche moko nene jaduong' mondo owuok gokinyi mang'ich kabisa odhi rango chieth kata odhi rango konyruok kuom ng'at maber jalwedo maber makonyo gima ber gima rach ma ng'at marach osewacho osetimo. E koro inwang'o ka odhi kuom ng'at mariek no en oriek nikech odwa ketho gimoro ma ng'at marach cha osetimo e lweti. To adiera ginwang'o konyruok. But koro ka Nyasaye nyosebiro mosekelo teko mar roho mar Nyasaye modonjo ei piny kae moketho teko mag mudho mag piny, koro adier walamo Nyasaye kendo nitiere yore mwanyalo loso nikech adier kwabiro bwang'iyo ni mae to koro en lwet dhano ma wawuoye cha to roho mar Nyasaye wuoyo kodwa kendo nitiere neno mwanyalo timo, oganda nyalo timo neno. E thuolo mwaonge go chieng' moro wanyalo kelo oganda mang'eny to gitimo neno ni adier waselamo Nyasaye mwasetimonegi lamo madier chandruok manyocha ne nitie mar tich nyithindo nyocha inyuolo kato tho wan bende nitiere kaka Nyasaye wuoyo kodwa to waloko mano e yo mar dhoch to teko mar Satan odhi to ng'ano duogo timo neno ni gik moko dhi maber. Yath nitiere. Erokamano. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni wayudo yath ka mar lwet dhano. Kendo wayude gi tiende. Nyakwata Okogot owacho ni kit Ramogi Ajwang' nitie jo ajuoka ariyo, nitie ajuoga maketho. Nyikwa Ramogi Ajwang' ong'egi kata e kor gweng' ng'a ng'ane ng'ane to rach kabisa ok bawinjo ka biro. To nitie jogo ma bende ong'e ni ng'ane to konyo ga jok ma iketho iwinjo kikuodho ni nyathini ni merne ni to ok en manono en lwet dhano dhi ir ng'ani ong'e kaka nyalo konyi. Bishop be aneno ka kelo e lamo. Bishop kapok wadhi e weche e wach machielo, ng'ama konyo yiend nyaluo mikonyo ga go gi nikech wawinjo ni ka ng'ato otimoni marach samoro owito chode kuom ng'ato chode koro mwandu koyudo to lal alala e chode. Mano Ramogi wacho ni juogi marach. Ng'ama loso gini en to otiga gi teko mane? Ma Nyasaye kose gin agina joka jochiende kaka jomoko kawe? Erokamano Kinja. Ing'e ni e piny kama wantiere ni, nitiere jomoko ma kata wawach joma nonyuol e anyuola e, to nyuol owete kaka adek. Owete adek gi ibiro nwang'o ni owete ariyo owinjore maber to owadgi achiel to thiro ok oyie kodgi. Owadgi achiel ni dwaro ni mondo mi oket piny owadgi machielo kata oketh od owadgi moro machielo mondo mi nyithindo kik kend, jowuoyi omadh kong'o, nyithindo mamoko obed joma yudho gik ji, dalagino mondo okethre. Adier gin gik ma waneno. Koro owadgi marachni kind anyuola gi ka enie kido marach miwinjo mwawuoye cha, enie lang chuny marach mar Satan cha. Ei thuolo miwinjo ka okewa wuoyo, owacho ni nitiere oganda mamoko ma gin thedho gimoro marach mondo otimre cha. Keto mtoka mondo ogore piny e ndara cha emong'eyo. Nego gweno mondo odhi olok dhoch, okelni e dhorangach kanyo mondo ikal mondo gimoro otimre. Mano e tich motiyoga. So ka owadgi marachni e anyuola kae owuok modhi ir ng'acha to gipuonjre e weche mag jochiende kande nikech en teko mar Satan mar lang chunye mane osetho chon moduogo chier ei tim mar juok. Koro sama odhi kuom ng'ano to giwuoyo, gibende gin kod tekregi. Mana kaka Okinyi adwa nyisi niya, mana kaka e piny ruodh polo, Roho mar Nyasaye biro kuomwa to waneno wach moro to walamo Nyasaye to Nyasaye timo maber ei dala ng'ato mokethre kata e kong'o moro mimadho kata e tich morumo. To duoko dok e polo malo na adier kanyo cha nene uorowa e od ng'ane to nwadonjo kanyo mwatimo hono ma Nyasaye otimore otimo maber koro waneno ka nyithindo ok tho kacha. E kaka bende Okinja piny ruodh Satan gibende gibedo kendo gibedo piny ma giwuoyo ibiro nwang' kaka ineno wabedo kani to gibedo piny to giwuoyo ka gichokre ei bura ei wachni Kendo adier ka gidok to gidwaro ni duoko dok e polo malo e kom duong'gi ka gimedo giduoko ni kanyo wadonjo e od Okinja to nyo wagolo nyathine e skul, nyo wamiyo chiege oringo a. Koro gibende gipamo lwetgi ka gimadho remo ma gisemadho kuom ji e yore mag siri ling'ling'. Ma emomiyo seche moko inwang'o ka chandruok bedo to adier waselemo kendo Nyasaye osetimo maber ndalo duto. Erokamano. Erokamano. To nitie nyikwa Ramogi Ajwang' pod wan e diere ka. Yo moro nitie kama cha. Nitie nyikwa Ramogi Ajwang' be thothgi oketo geno gi e yiend nyaluo moloyo lamo. To ka adwa ni inyisa ni to joma ketho ka to ji duto ong'eyo ang'eya ni joketho gi to mago to joma tiyo gi satan. Ng'ama chango ng'at ma moketh cha en gi Nyasaye kose bende en ena satan yore ni ka kocha oketh tiringo kuome to oloso. Ing'e no Kinja Nyasaye tiyo kod ji e yo mopogore opogore and nyocha nene wasomo weche mag Nyasaye mwanwang'o ni nitiere chandruok manyalo biro to chandruok no kobiro to Nyasaye dwaro ni hono mare mondo onenre kanyo nikech dine bed ni ok chandruoge gi nitie to dikoro ok walam kata Nyasaye nikech onge Satan mwakedogo. Chandruok donjo to ka chandruok no osedonjo to hono mar Nyasaye timore. Ka hono mar Nyasaye osetimore to bang'e bandera mar Nyasaye iting'o malo nikech Nyasaye nyo odonjo e dala ng'ane madier ka jogo nolamo Nyasaye kanyo to waneno ka dala koro nigi kwe. Wuode ma ng'ane noseduok e tich, dhako manoringo achande nyaloka koro oseduogo. Gik moko mabeyo timore. Mano e hono mar Nyasaye. Koro ka dhano biro kuom Nyasaye mwalamo Nyasaye to adier gigo nenore ratiro. Yeah. Bishop, in ema pod an kodi. Yes. Juogi mag Luo nyalo chier kuom ng'ato. Dayo chier kuom nyakware. Nyathi ywak ka mak ni. Dayo wacho nodwaro ni mondo ong'ol gweno. Eka owe nyathini. Ma kok ong'ol gweno to ok owe nyathini. Min gi obiro kar lemo. Ma ilemo ilemo tiwinjo ka juogi cha wacho. Ni gweno ema nyaka miya. Eka we nyathini. Inyalo ng'olo gweno. Okinja erokamano kuom penjo. Penjo no en tricky kabisa. Penjo no tricky kabisa. To adwa wacho ni Okinja niya, kes aina no nyocha nene ndalo moko ne wabedogo. Ma jochiende minene ilokogi. Dayo kosetho to owe chi wuode mwalo kuchocho konyuolo nyathi matin, nyathi ma ja dweche auchiel. To nyathi ma ja dweche auchiel ok abi mention ne en e piny mane. To nyathi ma ja dweche auchiel ka Satan odonjo kuome nikech dawni ka notho to kara thone nowuok kama chielo e lwet jomamoko. Koro kodhi chando kucha to joka duoke koni, joka odile moduoke ni dog mana kama ni aye. Lwet dhano miwinjo wawuoye cha. Koro dayoni koduogo ka to oduogo kaka Satan ok oduogo noduogo gwedho nyakware, oduogo koro kawo chuny nyakware. Adier nyathi matin ma pod ok ochako wuoyo kata lake onge ma pod madho mana chak, dayo wuoyo kuom nyathino piny kama opiele ni en odwaro mana gweno marateng' ma gweno ne ma nyaka yang'ne. Jokristo mamoko mane nitiere kanyo giwacho ni wan wayie mana kuom Nyasaye kendo gilemo matek kabisa ka pi wang'gi o kabisa kendo giwacho ni gin gilamo Nyasaye. Adier ne giwacho ni ok yang' gweno no ma bang'e chien nyathino nokawo bodhigo. Koro ka nitiere weche mag piny masiko kasomo pile pile ndalo duto higa dhi higa duogo pile pile to inwang'o ka juogi wuoyo kuom nyathi madwaro ni nyaka ong'ad gweno no. Ubuko nyathino nyaka buk kanyo to bang' nyathino chung' achung'a to koro kendo en ena ng'at mamadho chak to dhi adhiya kama dhiye. Mano e gima onego otim. Kwatawo. Nyikwa Ramogi Ajwang', jodili juogi aneno kodonjo wacho ni wach ma bishop owacho no nyaka goye mana thum. Kwatawo thum mano mwaketo kanyo. Wuod Nyakabila Aneno jothum. Oganga kacha, Ogwang' Lelo, Obondi Diel Kamatara, Mond Rang'ala. Mano To kama nitie jathum moro migwelo gita migwelo ni. Ma bende wero ga jahera ni. Mano Osumba Rateng'. Osumba Rateng'. Mosumba ting'o bade kacha mang'eny. Kwamia mi Osumba. Sumba. Osumba oyie gosumba. An to aneno ka wach ma bishop owachono to a ber mana kod Oganga Joginda. Kata Okumu Korengo. Kama Okumu no oywage wuon mare cha. Nikech wach ma bishop owachono en wach ma dayo biro to dayo nosetho obiro chier kuom nyathi. Obiro kuom nyakware. Koro Okumu be ne koro ywago wuon mare kacha. Aparo ni Okumu no ema ogoye thumno wawinje. Erokamano nyakwar Daud Ogot, we warwak Okumu. Mondo odil juok Ramogi Ajwang' eka wadhi uru nyime. Ero uru kamano. Ojwang' nonyuola nadi kuom karapul. Awuoro kowich ka yuch mama joma ne wuok karapul ka kogolo min ojwando kaka an bokelo karapul bonyuolo nyo jobod gi were. Okumu iye. Ojwang' naywago umidha kawar ka thumbo chani dipora kulogo thumbu chieng' ogonyo duogo korengo. Okum naywago kadima kokelo sumba usonga iye nam. Mwache gweyo kata manyala. Mwaka moro aywago nyakako kata ye buchieng' oyawo. Jonyo ye osembo nyuko kelo korengo. Okum yawi. Rapanda nyakwaro chieng' obonyo galo mirateng' mayuko chieth jambo lugagayi. Madara kodhiambo odemba kanyakan. Basna nyakwaro chieng' obonyo nyaka nywak nyundo. Odembo kego molo kanya gi wich konya e rapando. Dijolo koth mama ochodo nyiro tieko. Odemba nochodo mbok nyar mbok ng'or kotamo ji chodo madara kodiedo. Odemba kida dhiambo ye. Rapando ye. Odemba nochodo rosa nyar unjo kotamo ji chodo. Mama ye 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 juang. Jalo mona ywaga pod kochieng' menyoro ke adhere ka jothumbo chani dipo. Okum yowe were ye were jot were gocho to gola. Were ke nyonje gi nyapero ke urieko kodongo bugi kanyango nyagada kanyango nyalo ndili kalowe. Dijol koth mama okiero. Bot galinga makicham giri chilo kwer msiro. Were no puonja thum karapul karapul okunyo bakiro manam kuom wedo kodong gumo yawuot walwedo. Jonyawari mama ye. Kum nogana kanogana nyakako katawa kanogano tuo makogolo. Jonyo nogana kanogano mwombo kanola ye juwa. Mama ye. Nyaka chogi ye baba orengo kagombe kokuma wino chorana nyakumba ng'ang'olo nyagot matero ke koloro gode. Orengo nopidho ruoth rabuor bochwe ruodhi bi ji oneno. Orengo nothagre bobaro rabu pier hingo baro dong umo. Dijole nopuro kande boloso dero pong' borundo gike bunyako okendo mino jwando korengo bonyuolo jathum. Baba ye, baba ye, baba ye. Awino okong'injo. Orengo kageng'e nyalo doko ngeng'o nyalo dong kanya tunge nyalo bilo kejo ng'iya. Yae udathieno nyatao. Baba jaduong' iringa nang'o dipo dong gumo. Okuma kumo thuma ni wuod were. Jonyo yo ojwang'o yamo. Mama ye. Ojwando kama e wang'e i piny. Kuya kandiega dakune. Gweng'i konono odakune. Pinga kodhe to dakune. Ingide dakune. Dinga kodinga dakune. Bera kochilo to dakune. Lulu konyango dakune. Lola kotieno to dakune. Marakayo to dakune. Nyaruoth e wang'e i piny. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wabet kwapuonjre Luo kite gi timbegi. Wang'iyogo ka kwerewa machon nodak kod dak ogandawa masani mondo wayud yo kama yo lalnwa. Twak ma wadhi nyime go nyime en kethruok mar dhano. To waweuru sama idilo juogi ka wawuoyo e lwet dhano. Gigo ma lwet dhano nyalo kelo. Kapok wadhi e wach machielo, to nitie wach ma wawego nyikwa Ramogi Ajwang' mang'eny ni sama idilo juogi ji mang'eny koro awuoye. Wach mane Bishop owacho ka ni dayo moti kobiro ir nyathi odwa nochake kendo nyathi odeyo nyathi ywak matek. Bishop owacho ni kilemone tiwinjo kata ka dayo nowacho gin gik matimre jomoselemo osedhi kata otero nyathi ka ywak jolemo osewinjo. Owacho ni kata ok awuogie. Kawuokie mana kong'al ong'olna gweno, adwa na gweno ma gweno marateng'. Bishop owacho ni ong'olne gweno marateng' mondo kik okal gi nyathini. Kendo timo ranyisi nitie moko mane ji obiro kamano to tamruok timo ne bonego nyathi. Akwatawo iwinjo iwinjo bishop maber. Ramogi to wacho ang'o? Eh, wuod Ramogi nyaka- wach ni koso sir. Wuod nyaka Bilo. Nyikwa Ramogi Ajwang', ayie ni nera en bishop. Nikech ok wadwa bishobe e piny Ramogi Ajwang' ka ma ok ong'e wach Nyasaye. Anwang'o ka bishop ma wan go ni ong'e wach Nyasaye. Ramogi Ajwang' kite gi timbene gin gana mag Nyasaye te te te. Kaka jogo mane okwongo chopo e piny jorateng' kawacho wach mag Nyasaye ma koro sani ji odonje ni, kitgi mar juogi en mana kaka iwinjo bishop owuoyo. Juogi kosebiro mar ng'at motho, ng'ano koro chier kuom nyathi. Ok ochier ne en jachien, ochier nikech ema nyakware ohero, odwa ni mondo pod oting' nyinge malo. Koro mano kata obed mana misungu, gichako ga mana kweregi. Bende kweregigo ema ne gibiro koro githung'owa kodo ka, ma koro wakawo ga ni iwacho ni mago nyinge mag Kristo. To wabende nyingewa gin gana mag Kristo nikech wan Nyasaye to ema nochwewa kaka nochweyo jok mane obiro kaeri ni gin jo Kristo molowago. Wabende ne Nyasaye mochweyowa. Koro Ramogi Ajwang' wacho ni ka ng'ato Nyasaye okawe to oweyo joge to joge ginyuolore. Nyinge mag kwere gi deye ema onego bed ni ji chakre ei anyuola. Ma iyudo ka ng'ato nochake kata nojwang' to koro obiro ka Nyasaye nyosekawe to oweyo nyithinde nyuol ka nitie nyikwaye betie to obiro ni mondo abende kendo ochakae mondo nyingano pod odhi mbele. Joluo ne wacho ni mano gima ber kendo iluongo nying jalno ka to nyathi we ywak koro kata ka noywak otieno nyaka piny ru to koro owe ywak. To kobiro owacho nodwaro kata gweno. Onge richo kuom gweno modwarono. Gweno no ing'olo ang'ola to ji ema biro chame kae. Ka ji osechiemo to koro omor ni gweno oseyang' koro jo nyikwaya osechiemo gi nyithinda. Koro weche mag chandruok mane nyathi nigo ka koro rumo. Nyathi koro bedo mana mangima kendo dhi kwath. To mano en adier ni kata mana nyikwa Ramogi Ajwang' nitie moko ma koro tiyo oketre ni kane nosesomo bodhi loka. To en koro ng'at mowega nolony to gima olonyie to onge wan wanyise niya, nyo ne nyocha nene kata nyo ne waneno e piny joka Kingi i pinje maloka ka nyo onyuol nyathi moro kuro to nyathino nyo kwere mani i Kakingi kanyogo anyuolago nyo owacho ni miwauru wik achiel mondo wadhi wadwar nying mwachako nyathini. To nyathini nyo duogo. Aneno ka juogi dwa wuoyi ngero. Sensa ni kwa Ramogi ni joka Kingi go gin jomage? Joka Kingi go gin jok ma iluongo ni King George kuma nitiere mama ma kingi mar piny cha mar piny ma United Kingdom miluongo ni Queen Elizabeth. Nyakware nyocha nonyuol kod wuode miluongo ni William to kod dhako ma nyocha okendo miluongo ni Meghan. Kanyo ginyuolo nyathi to jok manie i Kakingi kanyo ma joma dongo ma kwere nikech kanyo nitie anyuola. Giwacho ni weuru wik achiel waparo nying mwachako nyathini. To kanyo giduogo wacho wach michako go nyathini, nyathino nonyuol dwe mar achiel higa mokalo. Ochak nyathino ni King George ma wuon mama ma koro Kingi. Ok ine ka jogi chakre nying ma Kakwaro. To ang'o momiyo wan to ka kwaro obiro kata dayo obiro to koro jok ma nyocha ne osewacho ni gin gin jo Kristo ni gin e polo to wan pod wan e piny ni mano jachien nyaka riemb ariemba ni wan wan jo Nyasaye. Kanyo Nyasaye nitie ma bende ema Nyasaye ema nochiwo kido ni ji chakre nying kwere. Kata idhi mana kuma ne weche Kristo ochakre tiyudo ka ji chakre mana nying kwere. Kata Muma ondiko mana kamano. To ang'o momiyo wan to ka wadwa chako marwa ni ne dayo obiro tiwacho jachien obiro koro om jo Kristo mondo oriembe. Eh? Ineno mano koro wawuondore. Eh, jowa modonjo e Kristo i sechegi wuod Nyakabilo. Inwang'o ka kata ng'ato en ja higa 20. To en koro ne noware. To ema penjo to koro ka in ijak higa 20, in owari ni nisenego ji adi piny ka e? Kata isekwelo marom nade aka koro ibed gi richo ni in koro owari. Eh. Ok inyal bedo pasta tikia gima pasta en. Koro an ayie kod bishop, gima bishop owacho kano, mano e chik kata e muma, mago e chik kaka ji dak e piny. Erokamano nyakwata Okogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kama nyakwata okelo. Kwata be chal madasiri matin kawinjo kaka ikele nikech adier ka janyuolni obiro limi kongima tinyalo bulo ne gweno. Yes. Kata ring'o. Kata ring'o. Nyaka rech. Koro ere rach kobiro kotho to kok imiye gweno to jachien. Ne jomoko wuondi ni mano koro jachien obiro ni mano ng'ama osetho ng'ama rach. Orach nadi to ento osedhi chieng' ma nyo uike to oyal kanyo ne Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Nitie nyikwa Ramogi manenowa to wacho ni nokinja gi nyakwar taogo mago to jopiny. In kaka japolo. Ng'eny nyikwa Ramogi wacho ni weche miwachogi ni mak jayalo ng'at ni japiny. Inyalo nyisogi ang'o? Nitie nyikwa Ramogi moko mawacho ni ma kaka neno bisobni ka en ja Kristo ng'at ni japiny. Okinja jok mawacho kamano aparo ni ok ging'eyo gima giwacho. To ing'e ni an e ng'enyne ajapuonjo ji weche madier ma muma ma iwinjo ka kuotno karachni tiyecho ayecha titero kamoro machielo lakini ok inyal yecho mumbe duto pages duto manie muma e piny mangima. Okinja adwa wachoni wach to mae en wach mitero atera e bangi mok ichula gimoro. Ng'at mineno moduogoga mochierga kuom dayoni nonyuolo wuoyi to wuoyi onyuolo nyathi matin, nyathini en nyakware. To dayoni kobiro to onyalo biro an koro chaka uru, mano obiro e yo maber ma kisungu luongo ni in good faith. Obiro ni an to koro adwa nochaka. Ang'o momiyo penjo manyalo penjo ma technical nyaka miere mineno ma dhano pinge e weche mamoko mag muma gi ma gin giwacho ni Yesu oromo, Yesu oromo. Mier mane Yesu oromo, Yesu noromego. Donge ibiro nwang'o ni nyathi moro chak kata mana seche moko mama mawuoyono kata dichuo mawuoyono wuode moro nitie mochak nying mandhagwa, nying moro mar ng'at mane osetho chon. Nitie mang'eny. Nyingno to ne gichako nade? Donge ne gichako mana nyingno ka juogi cha ema nobiro mochier kuom ng'ato kata na mama ne manindo to wacho ni seche moko bende ne juogi oroga kata jomamoko ok kata roho mar Nyasaye ne oroga mana mama moro ma yuore koa e dala moro machielo tipona ko oduong'o kanyo sa 12 okinyi to joka ng'ani pok uchiew na anto oora odiechi otieno mangima ng'ani ochanda chanda nowach nyathini nyaka luong mana nokech tinwang'o ka nyaka dala mane ma jogo pinge wach Nyasaye no dalano iluongo wuode maduong' mabiro ga gari maduong' tiluongo mana nokech to kech no nok nyinge mano to timre nang'o ma emomiyo sama ineno ka wuoyo to awuoyo ka an very confident kod weche mawachogi nikech adwa penjo Kinja sama ineno ka dhako chuth oseduogo koduogo maber mano ing'e ni obiro ka okelo nying obiro maber obiro odwa en bende kare kik lal kaka Okewa wacho cha lakini nitie sama koro dhi chando kamo machielo kaluwore kod kaka ne nonege kata kaka ne thone oa koro chando ga kocha to sama ochando kocha cha joka dhime kendo joka loke dog adoga mana kumi aye cha wan ok wanegi dog mana kocha cha koro kobiro to awacho mokwongo nobiro kaka satan Okinja ng'at mobiro the way ma Dayo nobiro, oganda owe tugo, nyikwa Ramogi owe tugo kod weche ainago. Mago gin weche ma ka ukele tugo to ng'ato nyaka weak. Ma emomiyo niwinjo ka kata na jolemo miwinjo ka wacho ni ni, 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 ni wan walamo mana Nyasaye, wan walamo mana Nyasaye mangima to gilemo to gilemo. Jachien biro nyoro, ubiro nyoro nyor ma bang' achien. Ubiro a kanyo to iketho mana nyingu ni kara ne gibiro lemo to gibiro lamo gimoro nikech gilemo to jachien cha ohingo gi bokawo nyathi. So ka nitiere wach ma mama cha nobiro to owuoyo kuom nyathi matin ma lake pok otwi wuoyo, an anyalo testify wachna aneno e piny moro machielo kwadhiye. To jogo tamre ma advice gi awacho ni gin mae gima nyaka utim. Mama ni dwaro ni nyaka yang'ne gweno. Ka urang gweno mondo ukel ka mondo uyang', ubiro neno ka nyathini chako mana tugo kama entiere ni. Donge nene wakethre ma jogo odhawo koda kabisa to adiera Nyasaye nopogowa kod jogo e yo makare. Dakika 20 no ok orumo nikech mama cha owacho ni okay, kutamore owinjo ka jadolo wacho ni wan ok wayang gweno wan walama Nyasaye mangima giluongo nying Nyasaye Nyasaye mangima mane giluongo no ok owinjogi mama cha nokawo nyathi bonodhigo. Okinja adwa wacho ni niya jotich Nyasaye matiyo Nyasaye mowere ne matiyo kaka an atiyo tich Nyasaye walamo Nyasaye mangima kendo onge bilo moro mwasetiyogo mondo watim yaka ng'ato bed kod konyruok. Walamo Nyasaye, waketie mbele Nyasaye to walamo Nyasaye. To adwa wacho ni niya, Yesu nene Nyasaye ne wuoyo kod jonabi kaka Musa gini. E got Sinai Nyasaye wuoyo kod Musa, ni Musa koseneno ka keyo wang' to iro, iro wuok to keyo ok gine mach kawuok. Bang'e nobedo hono maduong'. Eka Nyasaye wuoyo kode ni kama intie en kama Nyasaye ne wuoyo kodi kata na Paulo Nyasaye wuoyogo kochike e yo ma Damaski Nyasaye ne wuoyo kodgi directly. Onge jatich Nyasaye nyaka plus an onge Nyasaye ma wuoyo kodwa direct. Matiende ni atemo wacho niya, teko manene ji kaka Musa gin go mano nyalo kawo luth to barogo nam cha. Teko cha onge kuom jogi. Wan watiyo kod Roho mar Nyasaye to Roho mar Nyasaye kobiro to teko mar Nyasaye cha ema koro konyowa e timo gik mamoko. Ma emomiyo jatich Nyasaye mawinja adwa wacho niya, ka nitiere wach minyalo konygo dala to wachni mwatigo. Ma emomiyo ndalo moko kabiro kokinja awachoni ni wech miere mane Yesu orome ka ng'enygi king'iyogi tibiro nwang'o ka gik moko nokethore. Ndalo moko nagolo ranyisi ni ka wuoyi otho e dala chi wuoyi otho e dala wuodi nyo okendo to wuodi no karomo ka en higni 30 to otho to we nyako kanyo ma ja higni 22. To wachni abiro duoge kendo pod abiro duoge kendo pod abiro duoge nikech ondike e muma mar Nyasaye kendo nakuot nyaka vas. Okinja wuoyi ni kotho to mama kawuok malo kucha nikech Yesu oromo e dalano kendo oware gi remb Yesu ong'e nyaka tarik manene nyathini othoe. I mean manene Yesu romo go Yesu luoke gi rembe manochwer e Kalvari. Onyalo kuot nyaka det nyaka godiechieng'. Mama ni wacho ni yo wuode ni chi wuode ni kata ken nyasakwa to nyasakwa koro in kaka wuoda chieng' osetho in koro Yesu emorom nyako ma ja 22 years to ndiko mar Nyasaye to wacho ni kik uyie mondo ndik nyiri kata mon ma hikgi pok ochopo 60 ei list mar mond liet to ndike mar Nyasaye koro First Timothy kidhi kata Timotheo mokwongo 5 matindo 7 11 to wacho ni kik uyie mondo ndik nyi mon ma hikgi pok oromo 60 e nying list mar mond liete. Matiende atemo wacho niya, matiende muma temo nyisa niya, ni mama cha kata chuore otho to kik waluong ni chi liel. Kik waluong ni chi liel nang'o? Nikech pod onyalo nwang'o ng'at moro machielo. Emomiyo iwinjo kawuoyo kawacho ni ndiko mar Nyasaye wacho ni ka owete odak e kanyakla to achiel kuomgi otho To ka achiel kuomgi osetho moseike, to kosetiek weche mag liel, to mamani nyaka nwang' yore moro ma oriwrego monyuol nyathi. Kapo nonyuolo nyathi ma wuoyi, ndiko mar Nyasaye owacho, kapo nonyuolo nyathi ma wuoyi, to nyathini ibiro chak nying mar ng'at motho cha. Nang'o? Mondo nying ng'at motho chande kik lal ei keyo kama. Donge mano bende ondiki e ndiko Kinja? Jomamoko to ok dwa somo gik aina mago. Ka koro ose ang'e ang'e ni tieko. Ka koro mano muma osewachonwa kamano ero, ang'o momiyo mar gweno ni kama dayo ni oduogo kae to nitie kaka odwaro ni okony ngima mar nyathini, mae to gitamre nang'o? Erokamano Bishop James Ogola wuod Alego Nyathi. Nyikwa Ramogi Ajwang' kichiko iti iwinjo ka Bishop wuoyo, to an juok Ramogi Ajwang' nyalo nyisa ni kara ma momiyo kiumo yoyo gi gwen ni osera. Ka giwuok oko to ineno koyoyo orie i pi, to gweno orie kocha. Kigolo rombo gi diel e duol, to rombo orie e lum to diel orie e oboke. To kirango winy mani kor polo, tineno kosogo nina kendgi, akuru ni mana kendgi, oyundi ni kendgi, to opija be ni kendgi. Gini nyisowa ni kara Nyasaye owuon ne dwaro ni dhano, nopogo kit joka dhano e kido mopogore opogore kod chiembgi. Omiyo kwawacho ni wan joka Ramogi Ajwang', to in iwacho ni ja Galatia. Nyiso ni in Kata joko, kata ja Korintho. Kata ja Korintho. Jo Korintho go gin agin oganda kaka joka Ramogi. Yes. Mana kaka joko Uchongorio kata joko Sogo gin oganda ma joka Winy kaka joko Pija be mana oganda ma yorgi. Punda bende kwayo mana yore, dhiang' kwa yore. Kin dhiang' wek wacho ni in punda, wach awacha ni ata an dhiang'. Omiyo kin nyakwa Ramogi, to wach awacha ni an nyakwa Ramogi, wek wacho ni ija Korintho. Korintho bor kodi. Aparo ni awinjo wechegi koginene maber kabisa. Nyakwa Tau Kogot, kanyo aparo ni watugo nyikwa Ramogi Ajwang'. Kanyo walero maber wuod Maler Nyakalondo. kabisa. Maka nyakwa Ramogi Ajwang' nyalo ng'ur to bi onyiswa gimomiyo osogo go winyo mar ochongorio gichal. To osogo ok cham pili, to ochongorio chamo. Ochongorio ok cham oduma. Tiende ni Nyasaye temo nyisowa ni joka winy gin gi kitgi gi timbegi mopogre, to joka dhano wadhi wan gi kitwa gi timbewa mopogre. Watawo a wanyiso nyikwa Ramogi ni dhano kethre e yore adek. Wamulo lwet dhano, aya wayudo gimoro ni numba kod weyo kido kod tim. To weyo kido kod tim chal ni wawuoye ahinya. Numba ni lere nyakwa Ramogi Ajwang' to numba to nyalo kelo kethruok dhano e yo mane? E numba to kelo kethruok nyikwa Ramogi Ajwang' nikech Kinde moko inwang'o ka ng'ama dhako wacho ne chuore ka gin kapango ni pesa midwa kowo ne mamanigo mago wek kowone. Nosechamo mag gi chuore mago miya ku. To sama koro ineno itimo kamano no, ing'e ni be in gi nyithindo. E to chieng' ma koro nyari kata wuodi bende osekendo, obende chiege nowachne ka in koro usedok ka dala kod chuori ma nyo un go kapango. Koro uongo gi gimoro. Koro chongi muoch guchi go eko kidwa chung' to ing'iro mana laki. Koro ka owach ni mondo oornie gimoro kigo sim, to chi wuodi wacho ni weg ago sim ka. Kinde mane un kapango gi chuori ne naonge. E, we abe acham mwandu chuora. Kindego koro numba emodokni. Nikech en isega tamri ne kwaro chande gi dayo ok ornu pesa. Koro ibende tinde ochopo kama nyithindi dongo, gibe gikendo, koro ibende chi wuodi odagi. Koro numba odokni. Ma, mano en ranyisi mar mondo nyikwa Ramogi Ajwang' ong'e ni numba ni to en ang'o. Gima nitimoga ma en gima rach ok ogima ber. Gino biro timre ni e higni mabiro bende ngimani. Eh. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Sikwa Ramogi Ajwang' ang'e awinjo kanyo nyakwar Tau temo tego mond yawuoyi masani ni kin kod wuon odu to tem ikonyo wuon odu nikech sama ikonye no to chieng' moro ibende nyithindi miheroni ka wuodi okendo to chi wuodi nokonyi. To kaka iger kod wuon odu kit Ramogi Ajwang' ma kata kogo simu tidwa ni iseme nyaka gi wuode mane konye kidwa nokonye. Nyithindi mimorgago e dier ot mipuonjogago be biro somo asoma bichop kuma dhiye nikech chenro Nyasaye. To ka gikendo to gimitimoga ne wuon odu cha ema notimreni. Koro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma ang'iye gi lwet dhano. Samoro wuode ok konye, wuode ok konye, koro odhawo. Nitie mana kwaro moro e gweng'wa ka marach. Kwaro ni mokethona nyathi. To kara numba, diere mane idak Kaloleni, to dani ni dala. Ikete iyo moro ma onge kaka dokony. Eh, wuod Nyakabila idhi adhiya mbele to atego kamoro to ibiro dhigo mbele. Wach mari. Niya. Dayo tuo ka dala. To koro jaod ja, wuode wacho ni chi wuode wacho ni chiege ka. Ni mama wa tuo to baba wa be Nyasaye nosekawo. Koro da, en e dala kende sani otuo matek to in ionge gi kibarua moro ma igoyo ka. Eh, ok idhi iriti mama e dala kucha. Idhi ituo mama. Nikech en ng'ama kata omo pi koro ok onyal dhi omo pi ma i aora. Koro en ng'ama kata tedo bende koro tinde ool hike 70 gi wiye. To na a, ok anyal dhi an kinde mane mamau gipango gi babau Nairobi, ne gipango ga ka. An to koro idwa nadhi akonye nadi? An ok an nyare. Eh, nyige ni kure odhi okonye. Koro magi gin gik ma biro miyi ibiro bedo ma mabedo kod chandruok nikech e dayo cha weche miwacho ka gi bende koro chopo ne ka dala. Iwacho ni an ma koro atho kaeri ka ng'ama ne ok onyuol. Iwinjo ka joma deye wacho ga joma mine. Eh, achandra ka, ka ng'ama ne ok onyuol. To wuoda odak mana oko gi chiege gichamo mana blue band. Ing'e ni mano koro dayo wuoyo ga kaka rakuong' koro ogolo kuong' nikech pi wang'e koro ohinyore e dala. To mano e kaka numba biro dok ne dhako motamre dhi konyo min chuore. Nikech e dala cha mare nosekende monyuome dhok, dalano koro gini e mond dala. Ere gimomiyo chandruok ni e dala to en okwamo Nairobi gi chuore nok onyal dhi konyo i dala kucha. Odwa ga dhi konyo dala mane? Mago gik ma nyaka mumba, mum, muma mag numba nodogne obende chiwode noweye notho mana ka ng'ama ne ok onyuol. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Sikwa Ramogi sama neno korumo to ageno ni uwinjo kanyo gima pogruok mani kind numba gi lwet dhano. Koro kineno ka odi kethre kata dhandi moro kethre, ting'iyo matut Ramogi ne ng'iye ni to gini dobed lwet dhano ng'ane marach ka gweng' cha matimo gini kose gini en numba. Ng'iye timbeni chon king'ama duong' kata in dayo e dala, ing'iye timbeni chon to ito dani nidago nade. Ng'i kaka mond yawuoti odak kodi. kod kaka dani nidago. Ka nidagi dani maber to mond yawuoti chandi, waduoke e lwet dhano. Bishop, kido kod tim kama dwa ni tieko to nitie ogandawa moko machandowaga. Kiginene to wacho ni en gin gin jo-Israel. Nitie oganda moko ma gin wach ma kiwacho wach mar Ramogi to wacho ni Ramogi no mano jachien. Mago gige ma jog jochiende wan jo-Israel. Lernwa nyikwa Ramogi Ajwang' ni to kae en ga jo-Israel ma mwang'ega cha kose ni Israel mane? Okinja erokamano, aparo ni eh, wach mar Numba chande Okew osewuoye maber to aparo apara ni kata na ka ok awuoye mano to muma moro ni kae ma jo-Galatia abich matindo 19 wacho ni olembe ma roho mar Nyasaye nyago e chuny dhano gin gik moko makelo mana ngima maber kuom kit ngima ng'ato. To matindo 22 to wacho ni olembe ma roho mar Nyasaye otamore e kit ngima mar dhano gin ng'ayi, sunga to kod gik mamoko mineno magalagala mok wanyal somogo. Ma emomiyo seche moko inyalo nwang'o kichung' tiwuoyo kod ng'ayi in, in, isomoga mana mwandu magi manie dala ema iwuoyega. In inenoga mana kaka nyithindi kod mwandu kaka gik moko timore kaka in sama ji puro pur ma kawaida to in ipuro pur ma nyasani e, sama cham ok ochiek to in, in, in gi dere mang'eny. Nyithind ng'ani Yes. somo tamo, Yes. gima somo. Mago gin numba kendo achien ibiro nwang'o ni in mikelo chandruok ni in kendi in iwuon. Inyalo nwang'o kata ka seche moko bende ibiro to dhako moro lor kaka Okewa wacho to in isiko asika ni wan mane watami in kik inyuol, mon weteni kik onyuol. In to ang'o mane otami nyuol? In gi nyithindo to inyuolo nyaka nyikwayi. Ne ineno law ma, ma mama cha ng'udho ga piny. Law cha nyaka duong' ma in bende nyaka ibed kod lor e kechi. Koro e, e kido mar e, kido kod tim Okinja, aparo ni e kit warruok mar Kristo ma wantiere, wan bende pod ok waweyo kido kod tim nikech ibiro nwang'o ni nitiere kido ma oganda mang'eny ma, ma jothurwa ma joluo oseweyo ndalo mang'eny ma ok giluwo, miyo mier mang'eny ng'enygi osekethore. So e kindwa ma oganda mamoko nyalo wacho ni wan wan jo Israel to wan wan jopiny sijui mane, oganda duto gin chwech achiel Okinja. To kapo ni chike nitie manene wanwang'o Ing'e ni ahero ga kelo duoko wach Kristo e thuolo machon. Kanene pod wach Kristo ne ok obiro, to oganda nitiere chike mane giluwo. Chikego nitie ma nyaka sani, nyaka sa mwawuoye ni. Ma emomiyo iwinjoga kasiko ka insist kendo kawacho ni nyakwar Ramogi mawinjowa ni chikewa kod kidowa ok wanyal weyo ma kata wan kuom Kristo. Erokamano Yes, Bishop. Sama yes. neno kong'adowa, nyakwatawo wach ma ditiego e wach mar kethruok mar dhano. E kethruok mar dhano kawuoyo e kido mipenjo nera, E, ing'eyo ni ng'ato nyocha nene Nyasaye okawo e pinywa ma Kenya kae ng'at mok jakae. E, ma en ja Israel miwacho gacha. To ng'ani niluongo ni Cohen. Cohen ni kanyo ike to nyo luw kitgi gi timgi. Ma nyo wach ni ji 12 miluongo ni rabi. E, rabi. Ka giyo ka ng'at achiel onge, ne gin ji 11 to ng'ani kik nyaka ng'at machielo cha bi. Ma ji 12 ema nyaka ik ng'atni. Mano otimre kamano adier neno rit ng'ato ka ng'ano onge, ng'ano obiro neno ik. Tiende ni jok maluongre jo Israel gi, en ga Israel ma ging'eyo maler, kose giwuoyo awuoya. Kido kod tim kata Yesu nowacho ni ok obiro ketho. Nikech en ong'e ni mago e chike ma Nyasaye nomi dhoudi ka dhoudi ma biro tegogi kaka oganda. Koro en nobiro ni mondo oteg chuny ji mondo ji oluw chikego e yo makare kaluwore kaka Nyasaye dwaro. Ok nobiro no mondo okethgi. Erokamano Eh. nyakwata Kogolo. Eh, koro katieko Eh, ah, ing'e ni neno awino kibrit. Eh, kibrit to ok ing'e ne en to nyaka oting' bade kacha nikech weche gi ok bayega. Eh, magi weche mohero. Eh, mano Bernard Awino Kibrit wuod Gem Rangwe. Eh, mano wati wachake ga nying ni Rau Nyadundo. Eh, en Technical University of Kenya kacha to ok giwere ga go bara. JJ Obara bende ineno ni e bathe kacha. Bende dwaga na nowinj ni to weche gi ere gimomiyo en odong' mak oluongi e nyinge. Eh, JJ Obara wuod Lweya mano wuod Uyoma. Eh, mano nyakwara to kaachiel kod wuon dala, wuon Technical University of Kenya iluongo ni Professor Francis Odhiambo Aduol, wuod Seme Kochola, skul Alungo kacha. Ng'at achiel kende miweto sa aneno kong'adowa. Eh, Professor No, oywangori. Oywangori. Eh, oywangori ting'e ne en oloso chiemb Luo. Eh, kidhi tiyudo kata mo moleny, kuon aduoga, Kuon aduoga mano kuon chak. Ng'at madwa chamo kuon chak odhiye koywa ngori kacha. Gin kod aneno kumondi Mduda bende wacho ni an to koro ti uweya nang'o. Bende openjo ni what about Omondi Mduda. Sama ong'adowa, dak wachop jowate nikech oganda ma Kisumu bano kang'o. Sama ong'adowa adwa ni minyi kwan Ramogi namba ni madidwar Okay. kende ae to watiek. Erokamano nyakwar Ramogi mawinjowa, waluwuru chikewa kod kidowa ndalo duto to wasik walamo Nyasaye mondo Nyasaye olos miechewa kata ma joma moko ne paro noselal mondo ochak ochung' kendo. Namba na en 0722 849 233 84 92 33. Mano en namba na. Walemo Jogo Road City Stadium but Bama kanyo wan jo Fweny African Revelation Church kata Roho Fweny wan e East Africa. Awe ng'eyo ni Cardinal mara Joel Odero Buya en e Aburo Mission Headquarters kachande god Aburo kanyo. Kaeto Bishop bena kaka Joshua Onani wuod Imbo Bondo bende wiya ok nyal wilgo. Kaeto jo boda boda ma Kobare to kod Manyadhi. Afwayo nunu Nyasaye mondo ogwedhu. Jowinjo wachak ora ne ero kendo chieng' moro machielo. Erokamano. Erokamano Bishop Nyakwata Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo wawinjre ni waduogre kitwa gi timbewa. Kendo wanyisou ni kata king'iyo alwora marwa, wang'iyo kata mana oganda ma jokawiny, Nyasaye nochweyogi gi kitgi gi timbegi. Jokalen gi kitgi gi timbegi, nyaka kata na rech kata jamni mwapidho. Ma kata mana jokawiny kwa Ramogi Ajwang', onge chieng' mane iyudo ko akuru, winyo mar akuru gedo kaka osogo. Kata onge chieng' mane iyudo kosogo ogedo kaka opija. Gin gi kitgi gi timbegi kata gi gedo maggi. Omiyo lumna kit Ramogi Ajwang' kaka Nyasaye ne dwa ni wadag. Ma ta chenro Kinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom kodu chenro machielo. Erokamano kuom bet uwinjo Injili Ramogi Ajwang'. Erokamano ne iwacho ni wafwaye. Erokamano. Erokamano.